Nyakor mgajonka moro mintiere oseromo kanyo sa dek mar otieno machiegni weche mago manyien mago imore kama mokwongo wae thuond weche. Agonyo gi mondo gidhi kucha mondo giti kucha gi kaka chik mar ODM. To gimiluongo ni agreement to onge go gi jogi. Coalition agreement onge go kodgi. Omi ODM pod en kaka ne entie en chama mar upinzani, chama mar Azimio. Ogai mar ODM Raila Odinga owacho ni gigonyo jokanyo mage ang'wen mondo kony jatend piny sirikal mok ni ODM odonje sirikal. Ng'wech mar chuga put moyiedhi madhi gwelo commissioners manyien mag IBC osako kawo kore. Motelo ne chwalo nyinge magi ne karan mag od bura mamalo kod Senate. Jatend piny oyango chenro mopogore mag dongruok e odiechienge mar ariyo molimo gwenge mag Kadwadh Nam Chumbi. Nyakor mgajongo par ni nyalo luo chenro makamagi kopogre gi wang jowi nyalo luo gi achiel kachiel e mbui magwa mag Uganda e mbui mar Facebook, X, YouTube kanyakla kod Citizen Digital yudo wagi nying mano mar Ramogi TV. Tudri koda e mbui maga anowuona nyinga Sharon Ongao jal malokono wach nyinge Elizabeth Otieno machiegni. Piny owacho osingo mar neno ni giketo chenro mar keyo pi moromo e aluora makanango e kaunti ma Kwale mondo tiek midhiero mar nok mar pi mosebedo kasando jodak makono. Dongruogni kinde mamoko oyango e kinde malimbe mar odiechieng' makawuono ma bende notere e kaunti ma Kwale. Millicent Adhiambo mioler mathoth. Elimbe mare mar ndala ng'wen e gwenge ma Nam Chumbi, jatend piny Kenya William Ruto kod Lange kawuono ne olimo kaunti ma Kwale mar rango gedo madhi nyime mar Industrial Park e alwora malunga. Then on our suspended slab we have offices. Kane giloso kono, jatend piny Kenya osingo ni sirikande biro tieko midhiero mar nok pi e alwora ma Kwale mondo jopur oyud kaka nyalo puro kendo nyayo chiemo moromo. Hiyo maji ya Mwache, mimi nataka niwaeleze kwamba hiyo inaendelea na taratibu, tumepanga vizuri na tunataka tuhakikisha kwamba sehemu hii yenu ambayo shida yake kubwa ni moja tu peke yake, maji. Mkipata maji, mtaweza kuzalisha chakula ya kutosha, mtaweza kujisimamia, uchumi wenu utanawiri na Kenya itasonga mbele. Ruto bende olero nigiseketo menda maromo siling bilion 1.5 mar chiro teko stima e kaunti no okang' mani opuo kod jotelo ma Kwale. Najua ya kwamba pale nyuma hiyo mpango ya last mile connectivity ilikuwa imefifia. Lakini sasa nimetafuta pesa, sasa hapa Kwale tuko na shilingi bilioni 1.5 ya watu wa Kwale kuunganisha watu 20,000 wapya katika huduma ya stima. Tukushukuru kwa sababu ya mradi mkubwa kama huu, kwa sababu tuna imani ya kwamba hili wazo la kuja na sehemu kama hizi ni wazo ambalo umelifikiria ili kwamba sisi kama wananchi tuweze kupata ajira na tupate mahali ambapo mazao yetu yataweza kupata soko. Mradi huu ambao uko hapa mbele yetu ni mradi ambao Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya ameuleta, ameushikililia, na leo hii mbali na kuwa tutapata Industrial Park, vijana wetu pia wamepata nafasi ya ajira. Jotelogo bende oka uthuolo no Marko yorowere mag jenzi mondo mi jatend piny Kenya William Ruto thuolo mar chopo dwachgi mane gipedho e nyime ka ging'anyo. Mwanzo kwa vijana wa Kenya, nataka niwaambie kwamba sisi kama viongozi wenu tunawapenda. Rais wetu anampenda. Hivi majuzi vijana wa Kenya mumezungumza kwa kauli moja na kumpatia rais vitu ambavyo avitekeleze ili maisha ya leo na ya baadaye yawe ya manufaa na mazuri kwa Wakenya wote. Ekindino bende jatend joten migepe Musalia Mudavadi ne okwedo mokalo wach mar nyalo weyo loch mar piny Kenya e lot jolweny kowacho ni okang' makamano ok nyal biro konyo Kenya kata matin. Sisi tunataka vile katiba yetu inasema tupate
viongozi wetu kwa njia ya demokrasia. Tusitumie njia za mkato ama za uongo, kwa sababu tukiwa kama Sudan ama nchi zingine ambazo zinafujo, mimi nawaambia tutakuwa na shida na itachukua miaka mingi sana ili turejee kwa hali ambayo tulioko. Kwa hivyo kama kuna matatizo kama wa Kenya, tuyazungumuze kwa njia ya kidemokrasia ya halali na tuungane na Mheshimiwa Rais, tusilete vurugu katika taifa letu. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Duond bura mar ODM wacho ni gigonyo kendo giweyo thuolo jokanyo magi mane wal gi jatend piny e lemo mag tend migepe mopogore opogore. Koloso e kar chung'od bura ma Alego Usonga e ik mar okil Kamaloka mosenindo Evans Urwenjo. Jatend duond bura mar ODM Raila Odinga wacho ni duond bura no ogonyo jokanyo mage mane wal ni lemo mag tend migepe mopogore opogore mondo kony piny owacho e chwalo chenro mage. Raila kata kamano oramo ni duond bura mar ODM pod nitiere kweth mapingo piny owacho. Komedo ni odhiro twak mar riwo wi oganda mapacho kanyakla mana ka piny owacho biro chopo kare dwachgi. Gavana e kaunti ma Siaya James Orengo bendo kwayo oganda mapacho ka mondo ochiwne ogai mar Azimio Raila Odinga luor mowinjore kaluore kaka osebedo kokedo ne piny Kenya. I first of all knew that Evans was going to be. Thank you, Rachel. Thank you, Juliet. Thank you, Isabel. Thank you. Inchaniano kawachi ni ruto niya. Kakomi mo kerot. Losa mari ni riembo jogika. Keteke mari ni bangi kucha. Wan wabro kilo ni ji kango kawase loso. Mo sendikre. Toko ni sando adwati maraka. Undaketi jimoko ke serikal ok nyal bet monge jimatiye. Wakati magoge kibange ne wabro loso bangi. To bangi to kono yo jo wakucha. Mo do kucha. Ko ne ke yo jowani ke jo wi kati chutamu. Ni roka ye kucha. To gibebe da kanyo tok ni ngo ni wani ni wakelogi. Wagonyogi. Wagonyogi nikech gibanu bi. Watima ngo. Wagonyogi. Watima ngo. Watima ngo. Agonyogi mondo gidhi kucha. Mondo giti kucha ge kaka chik mar ODM. To gimilongo ni agreement to onge go gi jogi. Coalition agreement onge go kodgi. Omi ODM pod en kaka ne ntie en chama mar pinzani, chama mar Azimio. An gima wacho kende en ma ne nyaka wabed gi structure. Ko winjore gimoro to nyaka wabed gi structure. Kanitie kata jowa modhi sirikal mar party kata mamoro to nyaka wabed gi structure moro maka if they are not working for the people properly, they can be recalled. Ogni gidhi to gi lingre kucha chand. Kopogore gi mano en ni speaker mar od bura maduong' Moses Wetangula opoyo kang' ma jatend piny William Ruto kaachiel gi jatend duond bura mar ODM Raila Odinga okaw mar riwo wi oganda mapacho kanyakla kata bed ni gisebedo gi pogruok motenre gi weche mag siasa. Koloso e kar chung' od bura ma Webuye East mantiere e kaunti ma Bungoma, Wetangula koten gi seneta ma Bungoma Wafula Wakoli kaachiel gi jod bura ma Webuye East okwedo jogo eko mosebedo ka seyo welo mag jotend migepe mane owalo kowuok e duond bura mar ODM. Wetangula okwayo jotend migepe machon mane ok owale ne lemo moramora mondo sir welo manyien mane jatend piny otimo. Komachielo jod bura mawuok e gwenge mag Imbo mar piny Kenya kotelnegi gi jaod bura ma Sirisia John Waluke bende oseo kweth moro mawuok ma bende sani nyayo gwandruok e riwruok mar Azimio. Raila Odinga na chama chake cha ODM wakubali ya kwamba Kenya is bigger than individuals. Kukubali ya kwamba together we can build a better Kenya. Kukubali ya kwamba in this country, in the government, there is room for everybody. Ndio sasa wameleta watu pamoja. Na sisi tunashukuru kwa sababu this is the only way we can heal our country. Na tunaomba tuombe kabisa Mwenyezi Mungu atusaidie wale wakorofi ambao hawataki umoja wa nchi.
wale mahasidi ambao hawataki kuona Wakenya wakiungana waweze kubadilika ili wajoin hii msafara ya kuunganisha nchi. Kuna watu niliona juzi Sarena, wabunge wengine na senators wakikomplain mambo ya Raila kuleta umoja ya kitaifa kama hii ambaye amefanya na Rais William Ruto. Nataka kusema hiyo viti ikome. Jokanyo mag ODM mantiere kar chung'od bura ma Budalangi e kaunti ma Busia koro dwaro mondo jatend piny William Ruto kaachiel gi jatend duond bura mar ODM Raila Odinga mondo chiw thuolo mar jatend kweth jod bura manoke od bura maduong' e pacho kae ne jaod bura ma Budalangi Raphael Wanjala. Bang' thuolo makamano dong' nono bang' jaod bura ma Ugunja Opiyo Wandayi ne owal kaka jatend migawo mar teko e pacho kae. Kagiloso e apis duond bura mar ODM mantiere Bunyala, jokanyogo wacho ni okang' ma jatend piny okawo mar gwelo moko kuom jokanyo mag ODM e lemo mopogore opogore en ranyisi no dwaro riwo wi oganda kanyakla. Gimedo ni jaod bura ma Budalangi Raphael Wanjala osebedo ka kedo ne duond bura mar ODM mar lando humb duond bura no e gwenge mag Imbo mar piny Kenya. Kendo koro owinjore omiye lemo mar telo ne kweth jod bura manok e od bura maduong' ma pacho kae. Tunaona mbunge wetu Raphael Bita Sauti Wanjala amekuwa mbunge mwaminifu sana kwa chama cha ODM. Hata we mwenyewe mahali uko unajua hii kiti ipatiwe mbunge wetu Raphael Bita Sauti Wanjala. Kenya mzima katika ODM sisi Busia ndio watu wa namba 1, nisi ndio namba 1. Sasa sisi Busia hatuwezi baki bure. Tunasema baba na ODM yote pamoja, kiti ya party leader tunaitaka ije Busia. Nyakwar Mgajwang' duol mochung' ne tayo chenro mag duond buche e od bura PPLC ochalo nyinge adek ne od bura mar bedo jokanyo e aput moyiedhi madhi gwelo commissioners manyien mag duol mochung' ne yiero e pacho ka IEBC. Riwruok mar jogo kwan ISPAC bendo ochalo nyinga achiel motelo ne chieng' tich ariyo mano mar juma manyien odiochieng' mogik mar chwalo nyinge jokanyo mar aputno. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino Kolonwa, duol mochung' ne tayo chenro mag od bura PSC, riwruok mar okinde LSK kod ute lamo bende geno mar chwalo jochung' maggi motelo ne chieng' tich ariyo mar juma manyien. Ng'wech mar chuogo aput moyedhe madhi gwelo commissioners manyien mag IEBC osechako mako mach. Motelo ne chieng' tich ariyo juma manyien, odiochieng' mogik mar chwalo nyinge jokanyo mar aputno, kidienje mopogore opogore ne rikni mar tero nyinge magi ne karan mar od bura kod mano mar Senate. Kaluwore gi chik manyien mar yiero mar 2024 mane oketie kogno kod jatend piny William Ruto tarik 8 dwe mar 7 higani e kar romo maduong' mar KICC, aput makamano dhi bedo kod jokanyo 9. IEBC remains a cornerstone of our democracy, responsible for overseeing regular elections at various levels, and on the overall ensuring that our electoral cycle is managed transparently and administered in an impartial, neutral, efficient, accurate, and accountable manner. Komiti matayo chenro mag duond buche od bura PPLC dhi chwalo nyinge adek mowuok e duond bura manie piny owacho, duond bura makwedo sirikal kod ng'ato achiel mawuok e duond bura maonge kod jaod bura. Riwruok mar okinde pacho kae LSK kaachiel gi riwruok mar jogo kwan ISPAC biro chwalo nying achiel moro ka moro. Kaka yo mar keto chenro makamano e lweto Bong'o Nyakalaga, riwruok mar ute lamo pacho kae ibiro chung'ne kod jokanyo 2. Motelo ne chieng' tich ariyo juma manyien, duol mochung'ne tayo duond buche e od bura PPLC ochwalo nyinge jokanyo 3 magi ne karan mar od bura. Nyinge PPLC gin Evans Misati madhi chung' e lo duond buche maonge kod jo od bura, Nicodemus Bore madhi telo ne kweth jo od bura mathoth, kaachiel kod Augustus Muli madhi telo ne kweth jo od bura manok. E komachielo, riwruok mar jogo kwane pacho kae ISPAC to idhi telne kod FCPA Andrew Tanui Kipkoech. Duol mochung' ne chenro mag od bura PSC bende ochwalo nyinge 2 ne spika mar od bura Moses Wetangula kaluwore kod jatend kweth jo od bura manok Opiyo Wandayi.
Nyinge mag PAC igeno ni biro lando ayanga kod Wetangula chieng' wuok tich juma manyien e kinde mar riwruok mar Okinde LSK to pod opando nying jachung' margi. Bang' chamo muma, ting' maduong' mochomo aputno en miyo piny Kenya Commissioners manyien majoratiro mag IEBC. Bang' tieko goyo kogno joma biro oro kwayo margi mar bedo Commissioners manyien mag IEBC, aputno biro chwalo nyinge makamago ne od bura mondo jo od bura opuodh. Poni jo od bura opuodho nyinge makamago, ibiro chwalo negi ne jatend piny mondo ogwelgi ayanga. IEBC ne odong' maonge kod Commissioners e chak dwe mar achiel higani bang' jakom machon Wafula Chebukati kod Commissioners Professor Abdi Gulie kod Boya Mulu thuolo margi mar apisi rumo. Commissioners moko ka Juliana Cherera, Justus Nyang'aya kod Francis Wanderi to ne ogwe tao bang' ka ochung' mopogore kod Wafula Chebukati ewi duoko mar tend piny. Irene Masito ne oriembe tich bang' aput moyiedhi maneno notimbene e kinde yiero mar 2022 yude kod ketho. Commissioners manyien mag IEBC dhi goro kiewo mag gwenge mapacho kae makinde magine okalo dwe mar 3 higani kaachiel kod bago yiero madundo e kar chung' od bura ma Banisa kod wards 7 mane odong' maonge kod jotelo magi e chak higani. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kopogore gi Manyakwarum Gajwang' mi weche matimre e kaunti ma Kisumu. Rowere masiro duond bura mar UDA onyiso morgi kod okang' ma sirikal okawo mar gwelo jokanya 4 mag ODM kaka jotend migepe. Kane giloso, ne giyango ni gin koro gidwaro mana kwe, ka gikwayo ni oganda mawuok Nyanza owuog oko mondo oung sirikal lwedo. Mokwongo wadago ne rais marwa erokamano maduong' President William Ruto kuom winjo ojende mayucho wuok oko modhi e ndara ni gidwaro lokruok. President notimo gigo te ma gidwaro. Sani koro wan gi kwe, onge koko mora mora, ng'anyo mora mora be koro kwadwar kaka yudhe ma Kisumu County. Wagone President, kendo President wan wakwayi ni anytime inyalo biro kata ninde oda kata State House ma Kisumu karka, waonge kodigi problem. You are the best. Wan gima wakwayo jowa kendo gima wakwayo jendewa ma town ma Kisumu ka gi alwora ma Nyanza. Eni wasiruru President wanywake uru lwedo mondo tich ber motimo e manifesto ne mar bottom up economic transformation agenda no wariw lwedo. Sana kwayo mana joma dibeni nigi paro marach maneno ni President pod rach mondo we paro no mondo ogive me President thuolo odhi mbele gi tich. Wan kaka sani Kondele ka wamor waneno ka piny okwe, piny ok nyal dongre ka ji gore, piny okwe ne kaka Kondele move ji tiyo watimo ohala. Weuru kiko wache gini kech sirikal makawuone mitiyogo makiny wakia gi makinde biye. Ana kwayo joluo waberuru gi muolo wadog kuru mos mondo wati. Nyakwarum Gajwang' par ni bang' thuolo manok ramna sani anno kanyo ka dakika 17 tok saa 3 mar midhiambo adonjo gi chenro mano mar mine wacho ka bende otieno makawuone chenro mano mar mine wacho wabiro bedo kwang'iyo thor wach kotende kod ratich jong'anyo ka bende kinde thuolo mano mar dwe achiel mosekalo ng'anyo mar sundo piny wacho osebedo ka neno juma ka juma. Adhi bedo gi jakedne ratich oganda e pacho ka achiel kachiel e studio marwa e kaunti mano ma Kisumu. Waka yuma tena. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaweka shilingi 100 kaliwa hiyo 100 nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaweka shilingi 100 kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa nikaniambia dadi toa hiyo usiache toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza. Ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mahali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi. Alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeuanza. Na vieta ni iko sawa kabisa.
iko chonjo. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Wakelonu chenro mar tiedero. Kama yude mor mar wende mag rumba kokelni kod Ninja the Entertainer kod DJ Smollett en miel gi wer motimo Cathedral. Eye kanyo bende wakeloni jangolo mar juma chieng' ngeso ka ngeso chakre sa 11:30 odhiambo nyaka sa 1 otieno mana e Ramogi TV. En mor mochwere. Baba shuka leo. Nyasaye ber kendo romo adenda. Wagweli mondi bed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo erit chunyi. Paro mora mora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare. Keti embele Yesu. Roda Nyarko Kitmo, Ben Otiende, kod the Chwalist Won Ken the DJ. Tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili kalo. Kochakore sa 12 okinyi. Mana Ramogi TV. Nyakwa Ramogi, Kenya Eratiel. Raila has a space to say what Gima Jakom Dwawacho. The opposition nothing nyake Supreme Court ngewe abatieki. Onliet Nyakwa Ramogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil kadel war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj twak magora til piny. One was a gore no opposition. One was a gore no opposition 50 years. Mae ukiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penja bati. Koso donje kona mane. Sa 1:30 otieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Kai kelo ni kod George Bati. Kik bai. Nyakwa Ramogi juan kocha pungeso kama india ni Saturday sangwe no tieno wakelo ni chendro mamit kabisa miluongo ni Thum Dagmon. TikTok anapenda kuzitoka. TikTok ana Wanti rekoda gimlongo ni Adek Maliet, in short tatu mode. Jomiel kachel gi jongolo mopogore makelo nwa mana moro. To mana sitting room ni kanyo mokelo party. Kon jok manigi talanta wanti rekoda jofumugi kayo hello wanti rekoda MC move your body go vibrate fire girl turn around Chendro itayo ni koda kolo instrumental kati koda Lin Ramogi nyanya kachito chendro lungo ni Thum Dagmon pull it over pull it over pull it Ngimawa en gima duong' moloyo. Nego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi to ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich sa 12 odhiambo mana Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu.
Nyakor mga jonka mora mintiere machiegni chenro mano mar mine wacho chenro ma bende wachiwo ne joma mine thuolo mano mar twako tende kod dongruoge mopogore thor weche mopogore ma bende wasebedo kwa lose kaka TV mar Ramogi. Wangine kindi thuolo ma oheo dwe achiel mosekadho ng'anyo mano mar sundo piny wacho osebedo ka neno e kor gwenge mopogore e pacho kae ng'anyo manyaka sani kaluwore gi report machiegni ni ma bende duol makedo ne ratiro kata na riwruok makedo ne ratich oganda e pacho ka mongere kaka KNCHR ne ochiwo yango ni chakre ne ng'anyo mano mar sundo piny owacho chaki kindi thuolo mar dwe achiel mokadho ji 60 osewito ngimagi kopogore gi mano jok mandach gi poko yudi jok mongere kaka missing gi dongere gin ji 66 ka jogo eko mabende osemaki gin ji 1370 kod 6 ng'anyo maket kod magi nyakor mga juanga pod dhi nyime ka bende ng'anyo makamago bende pod biro bedo kaneno juma mabiro ng'anyo mabende aneno kanyo ka jo ng'anyo otiso ni nani omiyo tindo makawuono wapenjo ni ratich jalnero mang'anyo en ang'o omiyo otieno makawuono antiere kod jakedne ratich oganda mano Jovian Linda mabende kedo ne ratiro mag oganda entiere kaunti ma Kisumu e studio marwa wabiro bedo kwa tudre kode achiel kachiel. Jovian kinyalo mana winja amusi ni misawa weche motendre kod ng'anyo mosebedo ka dhi nyime diwach nang'o kaluwore kod ratiro mag oganda pacho kae. Erokamano kuom rwaka kawuono kirango kuom weche ratiro ma jong'anyo waseneno ka police waseneno ka kata politicians be osebedo ka medo motisha mang'eny kata wawacho ni have been really inciting with the words ok giwinj gima jong'anyo giwacho kaluwore gi gik ma giketo mbele to magi osekelo weche mang'eny nikech iyudo ni nitiere jok maricho mamuomo e ng'anyogi ma kendo iyudo ni giluongre ni joma tetea serikal to ng'anyo wani ok ni wapingo serikal e yeyene mar adiera lakini wapingo gik matimore e serikal mantiere sani kaluwore gi weche corruption kaluwore gi weche bad governance kaluwore gi weche budgeting nwachako gi finance bill to ineno ka koro kochopo ni waketo gik mwadwaro magite okwiji to kwarango koro ratich jong'anyo kaluwore gi article 37 mamiyowa the power of the people mi wanyalo govern kendo wanyalo golo sauti wa kendo wanyadhi e ndara mondo wawach ni ok wamor gi kaka sirikal masani kata telo masani kaka endelea to iyudo ka koro ma bedo used against us kendo iyudo kendo offenses moko kaka causing disturbance kata influencing or inciting community are being put as charges. Koro ochuno ni nyaka wabed ping in a sober way mondo warang ni ng'anyo ni en message mane mabiro ten message mar achiel we want proper governance we want accountability and we want good leadership. To bende Jovian e kinde mago duto timore wang'ino bila osebed ka iseyo gitiyo kod teko mathoth e kinde mago mag ng'anyo nyaka sani bende wang'eni apisi mano mar jamin wache pacho kamano ODPP bende wacho ni nyaka gisani gionge kod neno moromo mano mar mako obila ma bende iseyo kod ketho kata mana mago mag nek mago mag oganda aken wacho makamano di wachang nang'o nikech okang' makama endi biro mano bang'a jopiny mopogore bende chwalo ywak margi ne apis makamano. Kuom adiera ODPP osebedo ka tiyo maber kodwa kaka Kenya National Commission of Human Rights kendo wan mwantiere grassroots. To gima dwarore en ni wabed with proper data gi information especially kuom jok mosemaki. Ntiere videos momako bila ka kalo kata wawach ni breaking the law themselves by nego civilians kata jok mantiere ng'anyo by using too much excessive force to the people, arresting civilians without proper cause, kidhi ka police tiyudo ni charge muketne en kaka wach mani causing disturbance. Koro ma waluongo be nyaka jo IPOA kalure be gi ODPP matimo investigation gi. Chien kanyi wacho ni ji 66
kato namba be kendo dhi malo to 1376. Magi numbers ma sani wawachni dwa ng'eyo temomiyo kaka migape mang'eny mantiere piny kae wawacho ni wada loso desk mondo wawach ni families ma miss their persons nyalo biro mondo register then koro wachak luwo ratiro makare. Kenya National Commission obe oketo ni wada tiyo machiegni kod chiefs gi area police mantiere nekech giwe rango wa kagima one enemies. Onego beni watiyo our work should be actually how do you say it should be complementing one another. To kama oselal makoro police chako wacho ni wan jo marito ratir jo gende wan mwaketho to wan tijwa en tango ni magi gik matimore momumiyo wan gi policies gi laws, and most of the things magi timo are against the policies and laws that are actually in place. Takini kanimana kaka jakidnera ticho ganda he pachoka kini bendi paro ni duola mochungne mano duol mara ipoa mano duol mochungne no tijo bila kini bendi paro ni gitimo tijige yo makare mano mar no tijo bila kabindo bila kindi thuolo mano mar dwe achiel mokalo chakre ne ng'anyo makamagi chaki bendo sebede kiseo bila report makare bende pok gisechiwo. Kalure ki wach jo IPOA yeye ok dadonja ahinya nikech ing'eni jo gintiere office no gin maging'e gima girito nikech giseneno ka wan jo piny jo manier ng'anyo gi oseoro videos, oseoro evidence, ose capture nyaka polise ma osebedo ka break the law manego jo piny, ose tango nyaka number plate mtokni ma abduct ji nyaka dier ng'anyo to polise to ntie, ose tango nyaka kaka polise ma already in civilians madhi madmuomo nyaka dier ng'anyo to nego ji. Koro ing'eni IPOA emonego beni sani koro chung matek maduonde winjore nekech their work is to provide peace and security for the people in this country. To ka koro duondgi okwinjre gimbe giumo koro wapenjre ni to kara why do we have this institution existing and is being supported by the constitution and also our national policies that it's supposed to be giving us this protection and security and it's quiet. Koro ing'eni penjo mang'eny chako donjo koro obila mang'eny koro are losing their faith kata ir police and are losing their faith in IPOA. Nkichangini bende kinde mosekalo IPOA bende nosingo ni gitimo nonro makare podwa rito nonro kaka jofuambo nyakwar mgajuang wangi wani ite IPOA ko chiwo nonro mago teku mathoth mabendi segudo bila wabro bedo kwa mi kata kamano bende nyaka sani Jovian nitiere anyuola mabende nowito wedegi ng'anyo mabende osebedo kadhi nyime nitiere moko kuom yawa mabende noyudo hinyruok makoni kod kocha kaka TV Maramogi noyudo thuolo mano mar dayo dhomin Rex Masai inyalo paro rawera mabende iseyo bila ni nochiele gi magina e kinde ng'anyo mano bagi kor gwenge mopogore pacho ka Rex kata kamano nolalo ngimane e county mano ma Nairobi. Jovian penjo enni nyaka sani kata mana kan winjo kaka min Rex wuoyo owacho ni joneno e bura makama bende chal ka gimi buogo ngimagi janeno sani okila kata mana wuok oko mano mar dhi yango bura makama aken wach makama dilose nango nikech nyaka sani kwinjo ni ji 60 oselalo ngimagi chakre ne ng'anyo chakre mano kaluwore gi nonro mar KNCHR. Aken wach makama wach nango kotenre kod buogo joneno mabende na nitiere kinde ng'anyo makamagi. Charo ndang'ise ni buogo wande kata wan kodi kani buogo wande itiyo gi all means mondo sauti wa kik winjre. Sani manyocha wa ikores ntie wuoyi matin be nyocha noiki kendo family neno bedo threatened koro ka gitemo wacho ni gidwaro postmortem nekech gima del mane gidhi giromo gode mochari gi giminyisogi does not actually coordinate. Kato kidugo be kirango wan jo marito ratich jo dhano jo gende wan wawuon osesiem wang'wa to waseyudo simbe mang'eny mabuogowa makwero ni kik watem oseng'iswa ni dwa nyaka makwa ting'eni gigi te mitimonwa kata ming'isowa ntiere ratich monego bed ni luwo according to the law
ka diera ntiere ni onego beni makowa, onego beni there's a warrant of arrest or a summoning letter ma wacho ni onego beni wachiwore kata waterore e offices ma barua no wacho ni onego wadhi. Kata sani mwaloso achiel kuomwa Boniface ntiere osuptal, kane ntiere ng'anyo nobiyo make obed abducted to dhi obed assaulted. Bang assaulted ni ka koro jopiny nwachung' wachako gokoko wachako manyo Boniface, eka koro no okele e wang' jopiny, okele sel kuma nodhi kata obedo charge is a different police station and a different court. Magi gik mowacho ni en ang'o matimore, be IPOA be neno. Ineno, nikech ka wan ratichwa en ni warang ni adiera kata policy wa en ni make sure ni during demonstrations joma richo kik donje iye, to wa make sure ni joma be ng'anyo gi ratich gi be oriti ok mana gi wan jok ma jo human rights lakini but gi police, to joma ng'anyo gi be kik interfere gi jok man oko. To kido ni wan mwa kendo wa maintain peace kendo wa maintain order to watimo kaka nwa wacho kata request manwa oro mar notification, wan mimanyo wa kendo wan mwa bedo targeted, bedo malit kabisa. Is this really a democratic country? Magi e penjo makoro wa penjore. Tiparo no kang makamano timre nang'o nikech in achiel kuom jakedne ratiro mago oganda e pacho ka. Jumani nwaneno kanyo ka achiel kuomu mano Boniface Mwangi bende nomaki kanyakla kod ji 4. Kata kamano nowegi gi omenda maching mano cash bill mano mar siling 20,000 mano ng'ato ka ng'ato. Akani dwach ni jogo eko makedo ne ratich oganda nang'o meni koro chal ka gima un bende un target. Ma en wawach ni en dhao mosebedo kata en yuarruok mosebedo kalure gi polise gi oganda marito ratiro mar dhano. Nikech yudo ni wa end up wayao kata duk moritemo kochopo korka legislative kochopo nyaka korka police. To kirango gigite, irango ni ratich jong'anyo kata ratich Kenya National Commission of Human Rights, freedom of association, freedom of picketing, freedom of actually airing issues mathagowa are actually abided within the constitution. And the same people ma break magie are the police, and there are also some, and I'm not saying all of them, people who are within the same judiciary system. I'm so happy ni LSK osechung kodwande kirango jok mosebedo kimako. LSK osebedo ka biro kendo kwa go simu to they are the first people to come. Kendo girango kendo gi make sure ni people are released on cash bail or on bonds. But kirango charges buketno gin charges that are very questionable. If achiel kuma miluongo ni Willy nomaki wuoyi matin ma be waluonge ga ni Kisumu ka iluonge ni Walking Constitution, nomak to dhi obed assaulted. Ka wadhi mondo wamany ni ang'o momake ne, onge charge sheet moketi to yet ene police custody to itere court. Court ni be kata wach miwacho malong'o be onge. Koro bang' kane wasechung' mwagolo sauti wa mwabedo ni wawacho ni we want to know gimomiyo the under custody. Eka koro wach ma causing disturbance, there were some false allegations that were actually put. Because there were cameras around that were actually capturing gik mantiere. To kendo wamedo jiwo jopiny ni sama gine nyango cameras gigo simu gigo gimed bedogo nikech magi ema konyowa sama wadhi e court miwacho ni kata chiel kuma either negi silaha manyalo hinyo ng'ato, to wan gi evidence mamako ni noonge godo kata nen miona gi jowetege. Koro en mana wan kaka Kenya National Commission of Human Rights wamedo rango kendo wamedo wacho ni wan to ok wabi ketho ratich mar chik moseketnwa e constitution. Wabo meda luwo, to wakwayo mana ni police be omeda luwo mano mondo wamed dak gi kwe. To kata kamano Joven no kasa bende mayo wang'wa kopoko tiko kram na twak makama bende winjo na pachi kaluwore gi dwaro mano mar kweth mapingo piny owacho duche makawuono ni winjo kanyo ka ugai mano mar ODM Raila Odinga wacho ni mar mondo mi twak bedi
Singo mabende piny owacho ni ochiwo mano mar chulo jogo eko mabende noyudo hinyruok makoni kod kocha ahinya omenda magi mag thieth jogo eko mabende anyuola magi nolal nyaka sani pok ochul nyaka sani winjo kanyo ni joneno ibuogo e kind mamoko. Aken mano to diwach nang'o kwatieko twak makama? Gima dawach, and I'm trying not to be any partisan to any political affiliation. Raila nowacho mare tie mwayie godo to tie moko be mawacho ni mago mage mar manyo political mileage ne. Gima wacho ni adiera oganda moselalo ngimagi, oganda mantiere pod e cells onego beni being released because it's unconstitutional for them to be actually in cells or in prisons without really having a proper charge sheet of what is happening. Wawacho ni ka diera ntie kosa mano timore kara magi onego beni being presented mondo oneni makosa gine magi to wamigi thuolo mar mondo gichung gimbe giwach ni ang'o mano timore. But ma iyudo ka koro magi timore e toke kidhi kiyudo ni already charges were already made to ne gisekawo plea ka gikia. To wamedo jiwo kendo wawacho kata ne jo oganda ma rito ratiro ma oganda wadog ping e grassroots mondo waendelea gi education nikech magi timre nikech ji do not understand what the constitution is. Ji mang'eny kia gima the laws are actually saying and what the laws actually says when it comes to the right to picket and actually demonstrate. To karamna Jovian bende ng'anyo mar nani bende aneno kanyo ka oganda bende ijiwo mar mondo bi buore Nairobi ka mano juma mabiro. Kendo ng'anyo mar nani ni to diwach ang'o nikech ng'anyo maket kod magi wajaneno ka timore chieng' tich ariyo gi chieng' tich ang'wen mano mar juma ka juma. Sani koro nitiere mar nani chieng' tarik 8 mar dwe mar 8. Wan e iye kendo wamedo wabed kanyakla e piny ma Kenya kae, onge ni Nairobi, onge ni Kisumu, wan gimoro achiel. Ng'anyo dhi bedo kendo we are following the due process of giving notification early ne police. Kendo wan mantie ng'anyo ni wan jok ma very peaceful kendo wan gi a clear message of what we want. Our demands we are going to be put out. And we are also asking that the people to also come. Jok mok nyal bire ndara, wawacho ni giendelea bede social media gi airing these issues. Nane biro to kieye ni wadago koko but wabiro be in remembrance giketo e kanyakla e weche mang'eny masani osekelnwa kalure gi violations mosebedo on the joma ng'anyo kato gi violations be matimore especially within counties mwantiere. Koro mano be ubonena nene mbui. Erokamano inya Joviana Guni, erokamano inya kuom yudo thuolo mano mar twak kodwa kaka TV mar Ramogi achiel kachiel e studio mar Ruai County mano ma Kisumu. Nyakwarom Gajwanga mano na jakadne ratich oganda e county mano ma Kisumu. Jovian Linda mabende nwatwak godo kotendre kod ratich jong'anyo e pacho kae. Ka bende chieng' tich iwacho ni chieng' tarik 8 dwe mar 8 mano juma manyien. Bende nitiere ng'anyo mabende koro jong'anyo wacho ni gisingo mano mar bago e pacho ka duto te wabro bedo kwa luoni machiegni. Yena mar mon miaka uyo matin aduogo gi weche manyiena mathoth kik dhi mabor. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com.
Have you planned the kids' August school holiday yet? Do you want a break from the hustle of everyday life? During the August holiday, give the kids the holiday escape they'll never forget. Take them on a wild adventure to captivating bush destinations in Amboseli and Samburu. Wake up to mornings filled with breathtaking wildlife encounters and game drives, afternoons spent learning about fascinating cultures, and evenings under the star-studded skies as you relax and bond around the campfires. Book now and pay in installments through View Travel's Lipa Pole Pole payment plan. Make this August holiday unforgettable. Book your 3-day family adventure to Amboseli for 32,500 Kenya shillings and Samburu from 30,000 Kenya shillings now. Visit viewtravel.com or call us on 0703 254 254 and book your ultimate August holiday now. View Travel. Dream, explore, discover. Wuoth mar miyo achiel ibiro ket e bwo tem. Ikona nang'o? Hera mane ni kindgi ne odongo mobedo keny mane dhi miyo gibed gi geno kod mor. Wadhi mabor. Kata kamano, e manyo kitgi giwegi giyudo ka gin e bwo pek moro maduong' moloyo. Kuna dwani lerna adieri mar ler wach. Adiera mane? Fweny teko mar hera, nano kod tiend adiera mar ngima joot. Ne nyathi Kimirwa e Winam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno, mana e Ramogi TV. Nyakor mgajwang dakika 45 tok saa 3 mamidhiambo machiegni wadhi nyime gi weche manyien maro imre. Rogers Olomagudha, mong'ere gi nying mar puoch kod pak kaka Nairobi Badman, osebedo ka mako dho oganda nono kaluwore gi hera mare mar winy. Olo mosebedo ka wuotho gi winy ariyo kido mar otenga e wiye goke buore Nairobi. Osebedo ka wicho wi oganda ka penjo mathoth oganda jabedo godo. En ni ang'o momiyo olurore gi otenga makamago e chuny boma ma Nairobi. Main Sigande. Rogers Olomagudha, manyaka sani odak e genga paya ma Nairobi, wacho ni ne odongo e kaunti ma Nakuru. Komedo ni nyingo lo ne en nying kwargi mane ochake gi mingi, mane ni Nyaugenya. Rogers wacho ni ohero bero aluora kaachiel gi reso winy. Nilipata hizi birds zilikuwa stranded, ile design zilikuwa abandoned, hazina food. So nikakuwa na ile tu heart. Tebu let me try to rescue them. Hapo na hapo nikazipea food, tukakuwa na bond, zikakuwa pets zama. Rogers mosereso winy ariyo nyaka sani, wacho ni winyo mokwongo ne oreso higni 2 mokalo, ka winyo mar ariyo ne oreso kinde thuolo mar dweche 5 mokalo. Winy makamago bendo miyo nyinga. Pet lazima ikuwe na jina. So nikaamua hii kwa Johnson. Ukiangalia hii ndo ya kujidistinguish, hii ni kubwa. Iko 2 years, so nimekana hii longer than this. Ina hii kuliko hii. So unapata kuzidifferentiate ni rahisi sana. Johnson tulipatana na 2022 ilikuwa hivyo. So nikai adopt kona 2 years. So nili adopt true, lakini sikuwa natembea nao. So since January ndo nilitoa. Hii na iko na 5 months, ndo yangu. Inaitwa Jamie. So pia hii nilirescue tao. Unajua mimi shinda tao. So ile design tu ndege inaweza anguka kutoka kwa nest. So unajua hizi zinaishi gifa huko juu. So kuzirudisha itakuwa ngumu. So hapo nikaona kuliko zidae, chani save life zao. Osebedo kuwuotho gi winy makamago e chuny boma ma Nairobi. Kochopo midhiambo, Rogers wacho ni otero winy makamago nindo. Kiwa na mimi ziko safe. Sasa unaka Johnson inapenda maua. So place zo ulala ni kwa nest. Si ulala
place inaitwa hapo nini Tomboya. So kuna miti hapo within. So ziulala kwa miti alafu mimi nalala tu hapo down. So kifika asubuhi zina come down, tunaendelea na safari. Inyalo penjori ni kini thuolo mowuotho gi winy makamagi. Winy bende yudo thuolo mar chiemo. Rogers lero kit chiemo ma winy makamagi ohero. Mili yao ni nyama, lakini nimezifunza kukula at least some meals. Zinakula smoky, zinakula any kind of meat, fruits pia, zinakula melon. Kwanza Johnson inapenda melon. Johnson inapenda melon. Inakula fruits. Yani hii ndio imezoea chakula zote variety, lakini hii nyingine ijazoea sana. Katabed ni ohero winy. Rogers lero ni osebedo koyuda chiedh nade makoni kod kocha. Chutho to ne yawa maparo ni wuotho ne gi winy en kit juok. Wuotho gi winy makamago e nyamburko mating'o jowuoth bendo medo ni en ting'. Haina anything kudu na uchawi. Nisikia masijui nikipiro nasikia enjajuok kama sema lakini si uchawi. Ni ile tu design kama Adam alikana wanyama. Si ni kitu tu iko kwa life ya binadamu, God mwenyewe ndo alipeana authority. Sometimes nikitravel kuna changamoto mob. Unapata kuna design unaweza enda kuingia kwa gari, watu wakwe na ile uoga. So unapata wengine wanakukubalia kuingia na ama saa zingine huwa nabeba box. So naziseti kwa box, nikifika destination natoa. Kwayo mare makende ni Uganda mapacho kai. En mondo sire kako nyalo dhi nyime gi pidho winyogi. Werani en odak e genga paya kendo onge tich. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Nyakoro mga jwang mondo kanyo siganda magudha no kamugo kuomo ben wacho ni negbe ni miye mar mondo mebed jatend migao mano mar le ipachoka. Kata kamano kopogore gi mana Tiri County mano ma Migori kama piny owacho osingo mar biro chulo jopur mane oula ne oyuero puothegi kod chambgi e puothe. Kinde ma koth mapek mane burore nikech midhiero mar lokruok mano mar futo mar kor lwasi e kinde thuolo mar dwe mar 4 nyaka dwe mar 6. Okang' makama biro neno ni jopur duto makwan gi hao 10,000 mane chambgi kod jamni maggi ne pio ywero modoke lum oyudo sir mago menda kod kothe mondo konygi e chako kendo pith kod pur mane tielo manyien kende wi mano giango ni gin kod chenro mar biro keto okenge mowinjore manyalo konyo e kedo kod midhiero mar oula e yo mochwere mondo oganda modak kuonde moula ohero ywero kinde koth mondo yud fuongruok. Jojuma nigi ler mathoth. Kar purno malo Acquisition Scheme ile subkono manyatike malachne romo ekas 19 magido mane ochakore higa mar 2012 osebedo kar gin mathoth ne oganda e kaunti ma Migori. Lek maduong' momiyo ne ochak kar purni en mondo koro kony e tieko nok mar chiemo e kaunti ma Migori kaachiel kod Kenya mangima. Kata kamano lek ni koro pok ochopo nikech midhieche mathoth. Jopur e kaunti ma Migori osebedo ka ywak ni onge mar chiro makare ne ochele magipuro kaachiel kod kodhi mamoko kaachiel kod onge mar omenda maginyalo tiyo godo e puro osthiro lek margi mar golo chiemo moromo. Achiel kuom gik ma osebedo ka chando jopur mwasewuoye mokwongo en yudo pesa ma japur nyalo purogo. Jopurwa ma lowo kuja gin jogweng' ma pod nok obedo gi pesa mang'eny to kendo lowo en lope to pur tame nikech onge pesa. Ajenda mar sirkal maduong' en mondo gikony jowa man piny. And wasebedo gi shida gi mar jopur kaka ginyalo yudo hola. Nyaka sani nitie jopur mathoth ma pod okwamo kod chele gunde mathoth mane gikayo dweche 3 mokalo nikech onge mar chiro malong'o. Sama kama michele nyuma puro mang'eny to michele okwamo kod udi mana nikech pesa ma wang'iewo gigo kata watergi kuonde midwarogi onge. Kata kamano geno chako duogo ne jopur kaure kod limbe ma jagoro maduong' e bad migaono mar piny owacho ma ocho dongruok mag ohendni matindo ma ong'ere kaka micro, small and medium enterprise development. Susan Naumo mong'eni e kar purno. We can be able to turn around the economy of this particular area. We can make sure that we also get reduce the poverty levels here. But we want to make use of this particular opportunity to turn around the livelihood of our people. Out of the 2,500, about 500 of those farmers have actually received
seed from our input access program of the county government, but that is not enough. Auma wacho ni piny owacho kawo kalo kuom bad migepe mag piny owacho ma oting'o Uwezo Fund, Kenya Industrial Estate kod mamoko dhi chiwo hola ne jopur kaachiel kod konyogi e yudo chiro mar ochele kod kothe mamoko. And my agencies are here. We have Micro Small Enterprise Authority here, which will support them with capacity building and creating necessary linkages to the market. We are here with Uwezo Fund that will do the primary mobilization and give them seed capital. Ne ojiwo jopur mondo koro bed ruoge mag saga mondo giyude kony mayot ka wuok kuom piny owacho. Wach ni bende ne osir kod manager mar kar purno Malo Acquisition Scheme Isaac Munga. Me jopur yud gigi nyaka gibede riwruok kaka groups, kaka cooperatives, kata machalo kaka revolving fund eka ginyalo yudo gigi. I have directed my agencies that beginning next week they now need to move to the ground and start meeting the farmers and organizing demo. Eseche ma jopur geno yudo hola ka wuok kuom piny owacho, gombo margi en ni mondo piny owacho one ni kuonde koro pok ochake pur nikech pi koro pok ochopo e kar pur ni koro tere pi duto. The government of Kenya, the national government, through the National Irrigation Authority, Nilo Akuja no winjurum by 5 years ago. Kanomiye 5 billion. To sani pesa mose milo Akuja thin. Omiyo lo Akuja poko bedo expanded. Nyaka sani maromo mana ekas 4,500 kende kuom ekas 10,019 ema pur dhi nyime e kar pur ni Malo Akuja. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakor mgajong mano kanyo na siganda George Juma kotenre kod chiwo hola ne jopur Lo Akuja Irrigation Scheme mantiere county mano ma Migori. Kopogore gi mano ne wach mabende na mi motelo bende kotenre kod weche mag pur kod pith. En ni piny owacho osingo mar biro chulo jopur mane oula no yuero puothegi kod chambgi e puothe kinde koth mapek. Mano burore nikech midhiero mar lokruok e futo mar kor lwasi e kinde thuolo mar dwe mar 4 nyaka dwe mar 6. Okang' makama biro neno ni jopur duto makwan gi hawa 10,000 mane chambgi kod jamni mekgi ne pio yuero modok e lum oyudo sir mag omenda kod kothe mondo okonygi e chako kendo pith kod pur e tielo manyien. Kende wi mano, giango ni gin kod chenro mar biro keto kenge mowinjore manyalo konyo e kedo kod midhiero mar oula e yo mochwere mondo oganda modak kuonde moula ohero yuero kinde koth mar mondo miyud fuong'ruok. You know that we have an insurance policy, crop insurance policy, which we are pursuing to see how best we can utilize that policy. At the same time, the government has also come up with a program to really compensate those farmers, especially by providing them with seedlings and also restocking their yard when it comes to livestock. So as we talk now, most of the farmers who are affected were immediately supported, and because climate or weather doesn't wait, so we are able to move with speed. But we still have some few cases of some areas whereby they were totally destroyed, especially matters to do with irrigation, and reticulation systems were swept away, especially in Pekera. We have Kenya Seed here who were affected. 2,000 acres of maize seeds were swept away, and they are trying to come up with a way of meeting that challenge, so that we can have enough quality seeds for the next season. Machiegni mesa mar weche tuke. Otieno mar tich abich nyasi mar Yawayanga tuke mag Olympic ma higani. Nyosaso boma ma Paris maromo jotugo 10,000 oyuore tuke makamago ka jomiel maloyo 3,000 nyomiyo oganda mor. Tim mar Kenya mar Olympic en achiel kuom mago manyoyuore nyasi mar Yawayanga tukego. Kamano koro nyiso chakruok ayanga mar tuke mag Olympic ma higani. E odhiambo manyoro e ginga Rasein, gana gi gana mag jotugo kod jomiji mor nyopango parade ka gihingo ayanga chakruok mar tuke mag Olympic ma higani. Dear fellow athletes, kor lwasi nosasi kod kido mopogore opogore mag rangi, gino mane nyiso chia ma kituke ma higani nigodo.
Tim mar Kenya kotelnegi kod jating bandera Ferdinand Omanyala kod Triza Atuka bende noyuore nyasi malichni ma bende ok nyal pim gi nyasi maket gi mago mosetimore kinde mokalo. Nyasi makama bende nohingo duogo mar Celine Dion e tukego bang' ka oyueyo malach kaluwore gi chal mar ngimane. Maeri en thuolo mokwongo mano nene lela bang' higni 4 nyaka nolandi ni otuore. Jatend piny Ufaransa Emmanuel Macron manoyaw ayanga nyasino noneno kit nyasi malich mokalo kama ne en kaachiel gi president mar kamati mar Olympic Thomas Bach. Nyasi ma higani nyotimore e chuny boma ma Paris mopogore gi nyasi mamoko mosebedo kibago e pewe mag tuke. Maeri en thuolo mar adek ma boma ma Paris bage tuke mag Olympic ka mokwongo ne ni 1900 kaeto ne ginuore 1924. Nyasi ma kama en mar hingo Olympic mar 33. Nyakor Mwajong report makamano nolosnwa kanyo gi Milton Uwuora. Kopogore gi mano, tim mar Gor Mahia nyochodho mich mathoth moloyo e nyasi mar sidho jotugo kod kocha mabeyo e season morumoni. E rang'iny mar kocha maber moloyo, mane en kocha mar Gor Mahia Jonathan McKinstry, nosidhi kaka kocha maber moloyo duto. Bang' konyo Gor Mahia osimbo mare mar 21. Bende nokonyo Gor yudo osimbono kuom higni 2 moluore. Austin Odhiambo emoyier kaka jatugo manigi huma moloyo, mong'ere kaka Most Valuable Player kata MVP. Odhiambo nokonyo Gor e season mangima. Kanyaka sani osegwele team mar Harambee Stars. I thank him so much where he is. He gave me this challenge to be the most valuable player this season. Before the season began, he told me that I can do it. I pushed for it, and I just think he's the one who gave me the target. I thank him so much. It's a motivation to me as a player because it shows that I've been doing great work, and I'm so thankful once again to anyone who supported me to get this award. Nyakor Mojongo pogore gi mano, nyar Kenya mago tugo mong'ere kaka fencing Alexander Ndolo oloka wuono gi jatugo mawuok e piny Ukraine. Ndolo nolo point 13 kuom 12. Kata kamano, Ndolo nochako maber e tugono kanotelo eka nodoko loye mogole e tukego. Mae thuolo mokwongo ma Kenya otero tugono e Olympic. Ndolo e nyar Kenya modak e piny German. Yeah, small things. I think I know what I need to work on. And then again, like, it's my first Olympics and you cannot practice something like this at home. You know, where are you going to find 7,000 people unless I ask the football players to give me their stadium for an afternoon? I hope that Kenyan fencing can grow. I hope that all the little ones watching at home are not too upset with me because I didn't bring us home a medal. I think they can, even though now I'm obviously very upset, I hope they can see the fun. Nyakor Mgajwanga sangweno seromo kanyo gi dakika 1 gi kanyo ben makelo we giko mar weche manyien mago maga oimore kapok atiko chenro makama asema ne moko kuom ote mabende sibedo kioronwa parni ote makamano ni yoronwa lai magwa magote machok arede ka uchiel nono mbui magwa mago ganda bende ni yudowa achiel kachiel achak kanyo gi Arina ukelo nyakwaro ketho iwacho ni imore Sharon Ongao ineno Ramogi TV heyo makare kintiere dala mano mar Gema Sumbi Evans Ochengo Wino ineno wa kintiere gwenge mago Obama Estate Mane County ma Nairobi.
David Owuoth, watching live from Kabondo Kasipul, Homa Bay County. Lydia Margi Jim, in bejuacho ni intiere kodwa achiel kachiel kintiere gwenge mago mag Mbita. Odongo Okech Ayoro, in bejuacho nino chenro makama achiel kachiel. Atie kanyogi ote mar Awiti Jarodi, wacho ni Sharon Amor gi weche manyien yudo geyo makare, wacho ni intiere kanyogi Morris Okumu, kanyakla koda jalni mongere kaka Awiti Jakorando. Erokamano ahinya kuom ote magu Nyakwar Gajwanga. Semo ngado wa dina semo moko kuom ote mathoth mabendo sebedo ka wuoro. Chenro podi e lach Nyakwar Gajwanga sani wasetieko chenro mar weche manyien mano mar oimore. Mabiro en thum Dagmor. Aneno ka tim mar thum Dagmor bendo oseikore ka mano mar kelo chenro bang' weche manyien. Mana tayi e chenro makama otieno makawuono nyinga Sharon Ongao, jal maloko no wach nyinge Elizabeth Otieno. Ibed gotieno makare. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete baasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e baasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ika. Piny koru to rugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyakwar Gajwanga machiegni neno weche manyien. Ma en rupiny kod mbaka oromo. E Ramogi TV. Miyo makwedo paro ma okare keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abo wacho nu adiera man go. Ng'at ma chunye tek to chung motegno.